Counties makalwe county ma Homa Bay eni jochung e ward no Roma Central Karachuonyo county ma Homa Bay oketo tenge pogruok ka achiel kod dwaro mekgie yorego eko mag siasa mondo migibi kanyo achiel e kwayo jopiny mantie ward no ero okaw kura. Jochungo eko kotelnegi kod Duncan Ojijo ka achiel kod Tom Nyonje giwacho ni gikawo ndamo makamano ero mondo migosi Raila Odinga oyud sir mathoth kochopo yiero nikech gin mekgi gin ombulu matina ma ok onego bedni gimayo sir to ombulu ma ibiro migi onge. Kagiloso e chiro no ero ma Oriang e gwego eko mag Central Karachuonyo kono ero gitiyo kod thuolo no ero e kwayo jopiny obi oyier jotelo mochung kodgi e kao ombulu to ok mago eko ma olal to biro mana kinde sero ombulu. Gisingo biro dhi nyime gitimo chenro no ero nyaka chop giko kao kura mano ero tarik 6 mar dweni eri. Ine oganda jokanyana mainya oganda ma Central Karachuonyo wakao thuolo makende mar duoko nwero kamano ne jogo ma otanap kata mobiro kawuono mondo mi okaw kura kendo mondo mi okaw ID. Wan kanyakla kod Tom Nyonje, an dano jijo kanyakla kod Tom Nyonje mabende my competitor e ng'wech mar laro kom mar Central Karachuonyo ward nyocha wawacho ni wang'ni gir baba Raila Odinga ni okwadware tugo. Wadwani wa make sure ni kura te mag Central Karachuonyo odonje kikapu mar the 5th president of Kenya Raila Odinga. Emomiyo ne waketo our interest, our political interest kata dwaro marwa waketo tenge gi laksechegi mondo mi waneni dhano owuok oko mondo mi okaw kura. Ok en gimurumo gi kawuono ne wachako gi Oriang market ka tarik 30 kawuono kasto wan gi chenro wadhi the other polling stations kaka our new polling station ma Central Karachuonyo ward ma en Mango Primary School manyoche koyaw wadhi e tarik 2 gi tarik 3. Bang' mano wadhi dhi Obaria. Wan nyocha wabet piny mwaluongo jochung' te to mondo mi warew paro to ne wapo ka wadong' e gini ji 2 to wawacho ni kaka ne wasechake to wan ji 2 gi nyaka wachope lek marwa mane wachako maneno ni baba oyudo kura te. Gima adwa nyiso jo Central Karachuonyo uneno kendu jomochung' kodu ka ng'ato biro kwaye kura inyise ni to manyochi dware cha beni konye beni manye koro mi mana ng'ama ni neno kochung' kodi mobiro mo oneno ni ikaw kuchino koro kuchino e mi mana ng'ama nokele. Mani gima wadwa wacho ni sani to gima duong' en ni dwarowa waketo piny gi sani nyaka chieng' moro wach mar kaw kura ni rum. Mano kende wach mo nyalo nyisou gi laksechegi. An samoro anyalo dhi to Tom nyalo dong'. Tom nyalo dhi to anyalo dong'. Pod wan joka ng'ato. To mamalo chat kobawa to bawa nyaka chieng'. Emomiyo our interest aside for now wangi the bigger picture ma the presidency. Ero kamano. Ero kamano maduong'. Aniluonga ni Thomas Odhiambo Nyonje, ang'era e kor gweng' kaka Tom Nyonje. En gima ber motimore kawuono e tie bongo Moriang. Ne walando ne ji gomera Duncan Ojijo mabende en my worthy opponent to wakaw competition kata laro godo kura kode wakita side e wach mar Raila Odinga mar bedo president mar Kenya to wariwore kanyakla. Mae momiyo ne wabiro kanyakla mondo mi wakel gini wakaw ombulu motegno mondo mi Raila Odinga ochope State House. Ombulu manyalo tera Central Karachuonyo ward kantiere magi I only need 50+1 to ombulu matero Raila Odinga onge tin okrom. Nyoche winjo chien kata ka Raila nowacho ni wakuodo wiye to mae mano miyo wawacho ni kadiponi gorwak wagi Duncan Ojijo mar laro ombulu ka emadimi Raila fail to waketo mano tenge wadwa wuotho motegno thuolo ni tarik 2 gi tarik 3 kaka wachuno wan Mango Primary School then tarik 6 wan Obaria e Donam wadwa ni wakawru kura karombwa mondo mi Central Ward wa bed jokma osiro Raila motegno e kaombulu. Chien kacha ne wawuoyo gi jochung' wete wate. Onge jachung' mane ok wakwayo ni wobi watim kanyakla wagone Raila ombulu kaka watimoni.
Tei oganda te mane wawuoyo godo, uneno kwadong' mana ji ariyo gi Dan Kano Jijo ema wamoko godo e tolni. To wawacho ni tol momoke ji ariyo ni wabro time kamano nyaka chop chieng' ma koro iloro ombulu ni. Joluo ne wacho ni oyundi kaniluongo nobi uti, to yundi tiende lit. Oyundi go nitiere ka, waluongo gi ni gibi giti, to giwacho nwa ni tiendgi lit. To kabro chopo sama koro wasetimo mwatimo ni mombulu yudore, to yundi dhi biro ni se. Jopiny, tang'uru gi jok ma sami manyo kura ne Raila Amolo Odinga to gionge, to ka kura oseikore ma wase tagore kaka watagore ni, to gidhi biro ni gidwaro. Umigi mana mane gikelo. Ma ok gikelo, to kik umigi, nikech ok gikonyo Raila e thuolo ma Raila dwaro gieni. Ma e gima duong' ma anyalo wachonu, to maduong' kendo mogik. Dogu lend ne ji ni pod ikawo ombulu, dogu lend ne ji ni imiyo ji kipande. Aduoko erokamano ne chief ma gweng' ka, aduoko erokamano ne assistant chief, aduoko erokamano ne jodong gweng', to gi jo registrar mar persons mobiro ka mondo mi chiw kipande. Aduoko erokamano maduong' ne jo IEBC mosewuotho kodwa motegno, to kendo osewinjo ywakwa kamoro amora mwakwayogi ni wan gi gima chalo kama, gibiro kendo neno ka tie bongo kama ne walando opoto kendo pong'. Jokama gino makwa, Raila Amolo Odinga nyaka wachope State House, wabiro mana chope kwa ka ombulu, to ombulu na emichiwo ka. Ka kamano to duku erokamano, udogu lendi mondo ji obi okaw ombulu. Iloro gini tarik 7, to kendo nyalo bedo extension mar juma achiel. Kamano timore, to pod wabiro mana duogo mondo walend wakaw ombulu. Erouru kamano, Nyasaye obed kodu.